Inewendo na papa, inewendo na papa, inewendo na papa, inewendo na malimaga, inewendo na malimaga, inewendo na malimaga, inewendo na machunya dwaro, inewendo na machunya dwaro, inewendo na machunya dwaro, oh Nyasacha. Wanyang nagi kanywendo. Wach ma piracy ni apa ni ng'eyo. Winjo ni thumb ng'ane no kwalo. Yeah, mano to nitie. But gima nyalo wacho to kane. Nikech gino chakre chon. Makoro kare niko kwal thumbi ng'aro kwalo jalimbe masani oywa ji niendi troliato. Bora ni ne original creator. Dong. Wacho ni gik mowero jomoko nosewero. Koro ata ng'ato were. Abonyo kalit ne chunya but ibawa kamano. Nikech gima bwa timo onge. Ng'eny ji thumbegi ywago thumbegi lakini gima osetimnegi onge. Pete jakanye? An wuod Kisumu Korando. But Christian school kanyo, mane Tox Christian school. Kanyo ja Kisumu. Kabisa. Yeah. Apa ni kami pete kanye endo luongo suchako luongi. Yeah. Mare. Ito gospel saliene we acheze gospel ni Purity ako sana gospel. Sky FM ni Christine from Nyakach gotia Nyakwardayo gospel no. Mi agwedho ra awachi mambo ya wangla aibe gospel. Haya. Mana kwa wase wacha ne moburo amua. Hello Sky. Yeah. Yes. Iro kamano. Hello. Wakao. Wakao. Akao mos. Ituni gima ka Joseph vote gima win. Awinji. Aya, hello. Yes, machiegni. Machiegni George Aura. Machiegni. Akao mos.